kama oyudo ni jokanyo mag riwruok mar pinje Afrika ma kedo gi tuo mar ayaki kod mamoko mag nyeye miluongo ni kansa omole pachoka kuom thuolo mar ndalo ariyo mar nono ikruok ma piny Kenya oseketo motelo ni romo mar ji ma ok tin 15,000 madhi timore pachoka. Romo ni dhi kelo kanyakla oganda mawuok e sectors mopogore opogore pachoka kod pinje mamoko mag Afrika. Piny Kenya ne otayo romo ni mar ikasa mogik higa mar 2003 nyaka higa mar 2021. Kwan joma wito ngimagi kaluwore kod tuo mar ayaki e pinje mag Afrika pod ni malo moloyo tuoche mamoko. King'iyo pinje manitiere e milambo mar ongoro ma Sahara, nyiri kod mon matindo manie kind higni 15 nyaka 24 ema thoro gamo tuo mar ayaki. E pinjego nonro yango ni achiel kuom mine 4 ni kod tuo mar ayaki. We also do play a critical role of looking at Africa, especially on how Africa is going to sustain the HIV response. We are here to evaluate the country. We are here to see the commitment of the government. We are here to see the commitment of the civil society. We are here to see also the infrastructure facility that we have in the country, just to complete what the Honorable says. And the assessment visit is for 2 days. We need to see all the stakeholders and see at which level are they committed to welcome more than 15,000 delegates across the world and from the 5 regions to Africa.